Weche mang'eny monego bed na react to. But kachako mokwongo gimonego wang'e mokwongo ni yande ni IPOA en migawo mobedo structured. To kendo kaka watimo tije wakaluwore gi sheria ma wan go be. Ok watimo tich ni watimo tich. Momiyo be nachako kawacho ni cases mwasa handle be quite a number of cases ok walose ga cases nikech watimo tich kaluwore gi sheria. To nitiere be public public be nitie kaka jopiny nyalo mako ng'ato. Mar japiny ng'eni ka ng'ato timo makosa kasane japiny dwani ng'ano maki otere kot kawuono kinyo tweye. Lakini kabeto kamano kako ne timore lakini migawo ka migawo nigi gik mopogore. IPOA bro investigate. Kiseche ma IPOA investigate ni IPOA ok investigate kende. IPOA investigate gi migawo mopogore. Wabo dhir Safaricom, wabo dhir migawo mopogore. Kwa collect this evidence. To migawo gi be ok ni girito rita gi evidence. So it takes time sometimes to collect evidence mwamanyogo. Mar ariyo kachako case mar OCS mar OCS no. Nenre ni oking'e kaka case no dhi. Emomiyo seche moko ber kaka seche moko ipenjo be IPOA to case ni uchagi kanye en kan nikech gik miwacho go gin adiera. Family wasawuoyo gi family moko sandiko statement moko trauma family mar OCS no. Ok mar OCS. Yani the case mar OCS. Yes. So family mar the victim, we taken statement. Kata the victim himself, the time Manwadi, but she was also traumatized by the way. So there are things that we also do. We don't actually. Our main intention also ni push ngato mondo miwa information. Kwa any state moko nyam your information. We've actually taken on the Mopo group. This file is very active. We've taken statement even from other people, and the case is going on. Koro kaki wacho ni opokuwa contact family angangono. Okay, na diera ni kechange case ni maber kabisa. Yani gibate mo wacho ni pokuka any substantial step because Kenya and the case is active. Active. Okay, di wache gimachelo bana mato wasetimo because nebe ni raia ema no koso. Assume raia ema no koso ni police. Substantive step mane ma idwaro ni. For example, by now, okapar nen chigi mruma licha henya mnu ngani pokote record. Bukata police wacho ni wadwa mondo IPOA wacho ni wadwa mondo ngani be detained. Kawa complete investigation. Because this is what happens. With the kind of crime Mangan is being accused of, allegation is in question. By now, we've been OCS ni. No saga make, by IPOA the court, bokwayo for more days, mondo complete investigation. Mas nebe ngat mopo no can OCS amo can ngamalu record ngacha. Tokara na kinge for how long? Because IPOA ketwaketa ni active. We are investing. Ma is the language manyaka watamore. To kocha ko fendo wacho ni pok gi lose ga case. Adwa na remind kakai ni the case Marex Masai IPOA no wacho ni ge ko CCTV camera. Might be your pain you work everywhere. CCTV camera ni ge ko this TV footage. To Rex Masai to budget IPOA all these years. Because IPOA have been losing cases mega job pain. We commissioner. Tamie example Marex Masai. Point mano wacho ni burano gichopo godo kanye gisa. Ingeni gima ber ni animati wa IPOA. Tanema mi feedback mara. To ante mandika IPOA. Ine mindiko IPOA. Yes. Koro ine mindika. Koro kindika to Kenya timo tich mindika. Koro ane but ange power ange. Koro atie kimo kaka do mi nafas. Koro Joyce gimana wacho ni case mar OCS ni the file is ready. We have a good file and we are working on this particular case. Kantiere progress madwar monego bedni bedo updated then japiny mara mara nyalo penjo. Lakini cases be wamiyo family. Koro family are aware ni kumwasagike nikech wa inform gi kumwasagike. Mara riyo case mar KMTC no we also took the case and also we are investigating the case. What we should also appreciate kaka jopiny ni cases biro mang'eny ndio. To cases mabiro mang'eny cases especially these capital offense cases ni ogin cases moko ma imbwak ni gambwa kiringo garinga mondo imor jopiny. Moro ne ntiere ni nonro kata investigations ka thuolo malacha ahinya kendo gino ma seche moko miyo jopiny bedo kod wasiwasi. Ang'o mi investigations ka chiel kod kata ka ondamo machielo ka thuolo ahinya commissioner. Koro wanyisi Joyce. Maybe nyalo penjo right. Let me just finish. Joyce. Case mar Sherry loseka how long? The case mar Nyako man case loseka how long? What are they investigating for how this long? Koro Joyce, ineno kaka case koro for example wami case for example Marobado case chano chaki gamane to nyore kano nini to okil intiere ka okil understand how cases especially cases ma criminal
mar proven, especially death related cases, mar proven beyond reasonable doubt. These are cases you really need to ensure cases by the cases mwasa ensure ni watemo ng'iyo to ayudo ka we don't have sufficient evidence to prosecute. So it's a death case. We usually take them to public inquest. Mondo jo piny ma seche moko no kwanya chopo negi. Ginyalo biro mondo give evidence to kendo cases go bed them maber. Mar ariyo, gimano kilo penja about these powers and reforms. But they will wasate mas kabisa big second reforms. Masani we have actually bills because first of all IPOA onge gi rights gi powers mag arrest. IPOA does not powers mag prosecution. IPOA there are so many powers. It also powers kaka public management order. That is kanye kuma wane gi problem ainya public management order. Tokata command responsibility mane wacho. Kingi case mar baby pendo. Mano wa charge gi public gi command responsibility. Nikech chopo kumoro ma ji nengen jo gine riot yudo ka seche riot go be yudo kan tire jo NYS, KWS, all those agencies we don't have mandate over them. Koro watimo nango wapenyo to OCS nenga. Koro OCS inikecho kwanya yudo jogite nyiswa jo mani tiyogo. Koro those are some of the cases we are also pursuing them through that particular field. Mara rio when cases in terms of our regulation, what we've done, gimano wacho ni ntiere chandro seche moko yudo ka postmortem forms ngato police okopio postmortem form P3 onge kingiyo IPOA regulation. We brought the postmortem form. Masani you can just download that form to postmortem nyalo dhi nyime. Mara rio P3 form manen police aji no onge nyaka P3 form, they are there in the IPOA regulation. We place all those particular for mondo ket ne jo piny teach mayot. To kendo migao mopogore kaka there are a lot of NGOs kata human rights entities mabe watiyogo okang kaka watimo postmortem ntiere agencies mabe konyo postmortem gisechulo ne raia pesa mang'eny kabisa kagi mondo postmortem go otimre nade otimre. Gimana temo wacho kendo ni seche ma case obedo reported kwa IPOA cases gi regulation wabe nyiso kaka okang kaka wamiyo information nikech onego bedwa communicate ne victim kaka case dhi nyime ma otimore kama ma otimore kama. To there are some cases mabe okwanya miyo the public because of first of all confidentiality of that case, confidentiality of the family nikech nitie families mabe okdwa ni mondo cases gi madhi nyime gi jionge. But we are open anytime ma japiny mora dwa ng'eni to case ni ogi kanye to dhi nade. To we are open, inyalo go sime, inyalo biro office to seche moko be nke seche moko inyalo wuoyo gi victim to victim nisi ni onge gima sayudo, but you can still come back and ask gino dhi nade. But our investigators reach out to victims gi wuoyo gi that particular victim niso gi ni case ni pod gima kama onge witnesses poko ndiko statement. Seche moko be witness biro ndiko statement to witness chakolal kaka na wacho cha. The other thing nani watch about the prisons. Akeni ni watch kwa ni prisons seche moko iyudo ka their main intention gidwa ni mondo mabusu gi owuogi kik mabusu go bedo retained. Gimwate mo sani SL or what the letter wan ga gibaye annual engagement gi National Police Service. First of all, the body cams, because we are actually push the body cams. I'm very sure in this financial year what bet gi body cams. Because body cams no seche moko bet gi bechare yudo ka police gira yana ginji ari to wacho ni raia otimona kamara yano goya police ogoya. Koro all those particular things the only way manyalo konyo wani mondo wane nango timore in those particular body cams. To kendo gi nyaki ng'e kendo ni IPOA kae wa receive nyaka sani ka robbers moko bedo short. Yudo ka family biro report no ni nyithindgi no negi nikech seche moko your family okia ni nyithindgi gin jokuogi. To seche ma nyithindgi oneg even if they are robbers, we'll still actually do investigation that one and give out the final verdict. Koro ngima nyalo kwayo kendo ni kata ka kod watimo tich mar repo nikech tijni en mar jopiny, tijni ok mar ok en private entity. To kendo for us to enhance kendo independence wa jopiny onego be konywa mondo jopiny kech mae en migao margi. Ntiere lak seche moko yudo ka wan gi staff matin anga gik machal kamano to mano ok nyamon watimo tich cases mayudo no. Sani wasa keto branches kaka those outstation kaka Kisumu ngango. Nuatemo matek ma
parliament osakonyowa e financial wimi mokalo ni mwandiko jomoko. Koro yudo ka Kisumu wan gi lawyer man Kisumu. Koro cases mane chon ikaw ni kotim Kisumu to nyaka kel Nairobi nikech wan gi lawyer matin, inyalo tim Kisumu, bedo prosecuted Kisumu mondo kes ko tim nade odhi piyo piyo. Ilero kanyo makara ng'ang'e ni wakili dwa wuok by saa 2 gi nus. Yiena mar mondo mi ami thuolo mar mondo mi wach ni mogik wakili Salim Odeny. Kachiel kod gino ma bende commissioner wacho ni gin kaka IPOA gionge kod teko mano